Jopuonj mag Kuppet pod omedo bago ng'anyo maggi e gwenge mopogore opogore pacho ka. Giwacho ni ok gidog chien nyaka TSC ketie tim dwachgi. Millicent Adhiambo miyowa ler. E sama ng'anyo jopuonj mar Kuppet tieko jumbe mokwongo, riwruogno ndiko ne duol mar TSC mar romo kendo ng'iyo yore mag tieko ng'anyono. Mae timore e sama jopuonj Kuppet e kauntis mopogore pod nigi siniani kendo kirore oko mar ng'anyo kotenore kod dwachgi abich magikoni sirikal ok dwa winjo. Ng'anyono ne odhi nyime e kaunti ma Kisii, kuma jopuonj Kuppet makono ne omore e apaya mar ng'anyo ka giseyo sirikal kuom rem chopo dwachgi, gino mane okelo ng'ikruok e yore mag wuoth e chuny bomano. Wamekuja kuambia serikali kwamba tumekasirika sana, huo mshahara hautoshi. Tumeona TSC jana ikisema kwamba inataka kuongezea walimu contract ya miezi 4. Huo ni mchezo. Tunajua pesa kwa serikali iko. Sisi hatutapanduka barabarani mpaka maslahi yote vile Secretary General anatuambia wetu wa Kuppet Kisii. Our Secretary General Bwana Kero Misori guided by the National Governing Council, hatutoki kwa barabara mpaka maslahi yetu yameangaliwa. Lazima TSC ikae chini na walimu. Tuko na shida mingi. E kaunti ma Nandi kod Samburu, Kuppet ne owuok oko kendo nyonore kar tiendgi ka gikoni ok gibiluwo chik doho kaka idwaro kod duol mar TSC, nimar gin be ne TSC ne ok oluwo dwachgi kolure gi chik kinde mane gidhi e doho. We want to tell the commission that we are not going back to class until you fulfill our demands. The same commission is purporting to run to court to block the teachers from exercising their rights of picketing. Let Teacher Service Commission first make sure that they obey the court order that told them to pay teachers the CBA 2021-2025, the last phase. Not until they pay, we will as well disobey the order they have given. Kai kaunti Malamu, jopuonj Kuppet makono oyango ni gimakore kanyakla kod jopuonj wetegi ni ok gibi yawo skunde nyaka winj dwachgi. Bende gikwedo okang' magilieko ni duol mar TSC timo mar keyo obok mar ndiko jopuonj kod jopuonjre mag sekondar madhi nyime gi weche somo kod mago ma ok dhi. Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC, wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe. Ekineno bendo docheng' makawuono, duol mar TSC ogolo andika mayango ni ne gisechopo dwach Kuppet kata CBA ma 2021 nyaka 2025 kendo chulo osach jopuonj mano leo chien tarik 1 dwe mar 7 higani. TSC bende oyango ni andikano ne giseloso weche kotenore kod dwach jopuonj e andika margi mane gigolo tarik 19 dweni. TSC koro tielo ni kuom mano kotenore kod chik mane ogol kod doho tarik 27 dweni. Kuppet koro winjore oluw chikno kendo chung weche ng'anyo mondo gibed piny e winjruok mar loso kuonde ma pod odong'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.